Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Gik masiko timore e ngimane miyo obedo gi penjo mang'eny. An anyalo timoni gima rach ahinya Thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Ka be onyalo bedo gi mor e ngimane? To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Mokalo e chenro mar Nyakochia. Buge ma koro ichalo mana ke. Aneno kirwaka gi hotpot. Ah, ma to ok mari. No idling round. Nang'embe teyo ni nyaka yubu tudi ka. Kik inyisa ni isechwanyori gi mama kendo ichak iting'ori iduogo oda ka. Table. E pinyni kaka irwakori e kaka ji kawi. Nyarkochia tich ang'wen gi tich abich saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Walware koliet pa wamiyo moa e thurwa ka kod moa e pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum dag mor mana e Ramogi TV. Be in kod penjo moro amora? Hello, penj laktar. Hello, daktari. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero achiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni to owacho ni in gi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar ariyo. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Jatend piny moyier William Ruto otayo romo mokwongo mag jotelo manoyier e kweth mar Kenya Kwanza. Jo Azimio One Kenya Alliance twak ka gichomo ywak margi e doho bang' Raila Odinga kwedo duoko mar yiero e kom tend piny. IBC olando ayanga tarik 23 dweni kaka chieng' mibiro timie yiero mag kombe aboro manochor moting'o kom gavana ma Mombasa kod Kakamega. Yeah, yeah, yeah. Another chambers.